King'iyo weche mag integrity chapter 6 ing'eni siasa mar 2022 gi siasa mosepogore opogore ji imielo gi chilo mopogore opogore to sheria wacho ni in innocent nyaka makoro ibedo presumed innocent wach nang'o till proven guilty till proven guilty koro kapok court ong'ado ni in gi richo onge ng'ama nyalo ng'ado ni bura ing'ado ni gi court ema ng'ado ni lakini kakoro jogi te ncho bedo accused nikech moko en mag siasa lakini moko be nitie ma pod bedo investigated lakini kapok otergi e court motwegi kaka John Waluke oseng'adne bura ni iteri e court onge kama inyalo accuse ng'ato ming'adne bura ni in kaka japiny ni ng'ane rach chilo imielo go ji mopogore opogore kata Ruto ncho omien gi chilo mang'eny lakini ibo yudo ni ki ing'iyo ratiro mag chilo momienego gina mag siasa koro wach mag chapter 6 bedo mana implemented ka ng'ato bedo accused motere court mobedo charged jogi dhi implement gigi nikech ing'eyo gini dwaro joma wajanja sama ni timo interview ing'eni sama itimo interview migepe mopogore opogore gi nitie jolony kaka jo PSS nitie departments ing'eni in kaka minister in ng'ama loso policy yani